believe gino. Wuondruok ng'eny. Mano en wuondruok mamalo kabisa. Mopogore kod non-existing schools, wan gi jopuonjre 50,000 miwacho ni are ghost students. Jogi yudre nade role ma school. Wan gi gimiluongo ni Nemis, ma sirkal nobiro godo. Ineno Victor, Sani noloke ni Chemis. Victor kanye ndi mantie problem. Ni kata ngama no create platform miluongo ni Nemis no create mondo fail. No create that platform mondo fail. Nikech platform na ni ka nyathi ubiro maonge gi birth certificate to konyal admit. Yes. To nyathino be ok nyal riembo nikech nyathino nigi right to education. To be in the period ma nyathino onge gi birth certificate count sa sichadimu nolosi mondo nyathini mondo obed registered normally. Nikech for example ka sani endi abiro ka dongo jioget kuchonge na abiro ka. Yes. Ka gidonjo school ka onego beni within 1 week within a sub county onego beni all schools obedo mopped out gi nyithindo ma nigi different oket gi a role mar Nemis no. Yes. Koro platform mano kubedo created mar Nemis no bedo created to fail mondo jok moko bed go gi gimiluongo ni mischief mondo kuo mar corruption endo donje. Ok, ma sasa ni kora no ka itemo yue sani koro kel gimiluongo ni Chemis. Kata kendo. Kata loke mano en mla batizo. Victor bila Victor. Kata ni Victor George. Mwana Victor. Yeah. Japun gima chendo ahinya ni to 50,000 ni kigoa gi 22,000 ni en pesa makore lach ahinya. Pesa gidhine ng'a. Gini be chandu kaka jo union. Nikech seyo sani koro adiri mantiere ene wacho ni jopuonj mag sikul principals ong'e wach ni. Victor apa ni mani se winjo. Victor wache kamano. Victor wapimni gimoro ma